Bang' joyal buche John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga yango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mano mar keto jod bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mondo donje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Mendi okang' mano yango Kenya Kwanza ni nigi jod bura mathoth maloyo Azimio la Umoja. Paro mathoth pod medo nyuolore e wi ng'eto makamano ka penjo en ni bende lokruok makamano nyalo neno machiegni e od bura mamalo. Sharon Ong'ao odayo dhogo kinde e chal mar ng'eto mar dono. Toka puti mar joyal buche adek ng'ado ni riwruog siasa mar Kenya Kwanza ogin kweth mathoth e od bura mar Kenya. Kaachiel gi yango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chike mapacho ka e ng'eto mane ogolo. Paro medo nyuolore kaluwore gi okang' makamano. Ka okinde motok go lero tiend ng'eto mar doho. Chik mane ogol gi doho nyoro en gima otenore mana gi od bura miluongo ni National Assembly. Koro oko affect program be mag Senate. King'yo chik chutho. Chik machutho. To ng'ane Jonet mondo gobed majority leader and ng'ane and Millie Odhiambo ne gobedi majority whip. But sasa lokore. Kora okane situation me the goal ichungwa. Joyal buche John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga oyango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mar keto jod bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mondo donje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Wetangula kane otiyo gi laino mar thego kweth mathoth kod manok ne oyango ni Kenya Kwanza na nigi jod bura 179 ka Azimio la Umoja wan Kenya na nigi jod bura 157. Penjo en ni bende lokruok makama ibitime od bura mamalo. Azimio party in itself osemukore ma party like na Kenya osewuok manyiso ni numbers mag Azimio nigo osedok piny. At the same time nentie parties mano biro mano ai Azimio mano biro mano biro Kenya Kwanza. Gimane speaker wacho eni ne onge evidence ni osetim post election coalition agreement. And I'm sure ni by sani agreement no nyo set him to karaka pok nyo team agreements go. I am sure ni by the time this question will arise at parliament, my decision made, ni parties manose join Kenya Kwanza will have formalized their relationship. From the agreement mar coalition nenango to chakre 2022 nyaka 2025 mago higni adek. Benitiere kaka parties go keso wan gi United Democratic Movement UDM, Movement for Democracy and Growth, PA to gi maendeleo chap mago jodito kata jod bura 14 mano wuoke emano kelo wachni. Ko nyaka wanon matut ni to coalition mar Azimio be gisechangore ni giwuok officially. Ka gisewuok nyaka wangi kes do kaka no yalo, it was in the context of 2023. Okane ka UDA gi ODM gin ready mar ketho gimatimero sani. Koro okane ka ichungwa dhi wuok. But adieri kichik to ichungwa ok majority leader. Komachielo joyal buche go bende ne okwedo dwaro mar Moses Wetangula mar bedo spika kaachiel gi bedo jatend duond bura mar Ford Kenya. Ka gimedo ni mano ok oluwore gi katiba mapacho ka. Okinde lero okang' mawinjore okaw ne Wetangula bang' ng'eto no. Wetangula osebedo ka ketho katiba all the time. Winjo, mana dieri. Oketho katiba all the time. Okonego bino bedo jatend Ford Kenya. Do paro ni apara. Anaparo ni mano ground mar impeachment. Chiko sewacho, which we knew all along. Ni okinyal bedo speaker to in jatend party. Inyalo bedo member. Ki analyze judgment no kisome te yudo ni judges go nyo kodhi mbele mowacho ni koro speaker mondo wuogo we kom mar speaker kada mondo we kom mar Ford Kenya. Apa ni mano nyogi weyo ni mondo make decision as himself. Kata kamano, e ote mane orne ute fuambo, jang'ad rieko e weche chike e lo speaker mar od bura Benson Milimo oyango ni wach mane doho ong'ado en mana wacho kaloka kendo onge kama ne doho ong'ado ni mondo Wetangula owuoge komachiel. Omedo ni Wetangula gi duond od buch Ford Kenya nyalo dhi kendo e doho mar kwedo paro mong'ad gi doho maduong'. Wach ma okinde manotwak godo ohumne. He has to cede ground for his political party
or register those instruments, kata mano ogwe tao bedo speaker, but okonya bedo both. Mako chako bedo both, ni koro yude kata ni odhi attend meeting mar Ford Kenya as the political leader. Mano oketho chik mar doho manyoro. Komachielo jaod bura mauriri Mak Nyamita ojiwo spika mar od bura mondo chwal mapiyo lokruok e od bura maduong'. Komedo ni jood bura kik bed kod luoro gi lokruok makamano. Mowacho ni ka okete tim nyalo kelo lokruok e committees mopogore. It was unfortunate that the speaker, who is also my friend, actually ruled in favor of Kenya Kwanza. However, there is really nothing much to worry about because now we are seen in broad-based government. So there shouldn't be a fear, even if committees are reorganized, even if the leadership of the House is reorganized, because either way, we are still in a broad-based government. Sharon Ongao, Ramogi TV.